Rwako kendo ni jokuny mula abich ne owito ngimagi ka ji maromo 19 ne otony bang' bugo mar kunyo mula sienyore kar kunyo mula Makanga manie sub-kaunti ma Rongo odiechieng' manyoro. Maendi biro e kinde ma luoro nitiere ewi kaka itayo sekta mar kunyo mula e pacho ka, ni mar masira osebedo ka timore kinde ka kinde, ahinya to e gwenge ma Kaluo. Kuonde kunyo mula osebedo kuondego mag yuto ma oganda mathoth e kaunti ma Migori. Kata bed ni oganda mathoth e kaunti ma Migori yudo nweng'o margi ka owuok kuom tich mar kunyo mula, kuondegi bende osekelo tho kaachiel kod hinyruok mag oganda mathoth. Mano motim machiegni en odiechieng' manyoro ma jokuny mula abich ne owito ngimagi e gwenge mag Kanga e kaunti ma Migori. Jogo wadonjo e bugo around dhano 24. Unfortunately, bugo nomakogi ma ji abich nowito ngimagi. Ng'ato achiel ne ohinyore kendo pod ni osiptal, ng'ato achiel nothiedhi kendo noweye mondo odhi dala. Gima nokelo thogni pod ok ose-establish, koro waseoro tim wa piny kendo wapod warito tim moa ka sirikal mamalo gi mapiny mondo wakonyre mondo wang'e the cause of the death. Ji maromo 19 ma oting'o Victor Kinyi Ating'a ne oresi e kar kunyo mulani mane osienyore. Ok en kuma bor ahinya, to ka winjo muoch mar gimoro to an aringo kasto ema dhi apondo kumoro kanyo. Kane aseyudo hinyruok dakika moko madhi 10 kamae, kasto ayuda resruok kowuok gi tim mane ni malo. Okinyi ma osebedo ka kunyo mula kuom higni 2 mokalo, wach ni mae kinde mokwongo ma owuon oyudore e masira ma kamae. Gik machalo kamagi pok naneno e kit ngimana, abedo gi buok. Anyalo timo onge nikech tije onge Kenya ka, inyalo somo to kata kuma inyalo yudo tijno onge. Koro biro kawo mana next step ni mondo achak atim mana gima nyocha atimono, adhi godo mana mbele. Thoge kaachiel kod hinyruok e kuondego mag kunyo mula e kaunti ma Migori ok en gino ma wendo. Ka penjo maduong' en ang'o makelo sienyruok mag bugni gi ma osebedo ka kelo thoge kod hinyruok, to bende ang'o manyalo tim e geng'ogi. Dhi konyore gi sirikende gi te mondo ng'e ni seche mwatimo kamani ere input ma gimiyowa. Sewacho ni chon nigero gi maweth kawuono kidonjo e bugnegi tiyudo ka ogergi e yo moro maber kabisa ma ok ginyal mukore. Onge mar tiegruok makare ne jokuny mula, yore makare mar bedo kod arita makare e kinde ma gikunyo mula oseyangore, kaka yo achiel bende osekelo thoge kaachiel kod hinyruok e kuonde kunyo mula. Pok thuolo yudore mar tundo irgi chiegni kata mana 3/4 margi pok omulo. Pod nyiso ni joma onge gabari mar kaka ginyalo timo gige yo ma safe, gin pod ginyalo endelea gi weche ma gikone to nyalo hinyo ngimagi. Koro wadwaro mondo wayud teko manyalo miyo watrain jowa e sites mantiere gi. Wan gi jogo man ready for even for training so as from today nyaka chieng' ma ochielo mobiro tieg gini. En lweny mokwa nyalo wacho ni dhi rumo kawuono nikech mae tich mwatiyo an mae gima wadipende. Thoth jogo ma kunyo mula bende onge kod gige geng'ruok makare, gino mosemiyo thoth kiwito ngimagi ka moko bende hinyore e sama masira koro jukogi. Litnwa ka joge walus wasetemo, ineno kwatemo timo makata sani wan gi PPEs ok gin enough, ok giromo, and wadhi konyore mondo wang'e ni wamedo ma wan gogo. Jakom ma jokuny mula matinde e kaunti ma Migori Kefaso Juka wacho ni thoge maende ne kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori osedok piny ka ipimo kod higni mathoth mokalo nikech okenge ma giseketo kaka jokuny mula. Data ma wan go sani nyiso ni namba dok piny kaluwore kaka ne association nochako tiyo last year. Wan gi data manyiso ni ok kamano, pod walemo ni mondo kaka omere dok piny cha ombed mana dok piny. Mane omiyo wadwaro ni mondo watim gimiluongo ni responsible mining. An mane omiyo kana kwen wadhi konyore gi sirikal mamalo gi mapiny mondo wang'e to ere kaka wanyalo bedo gi tim makoro wanyalo kani tim moro timore wanyalo bedo ni gin machiegni gi site kanyo mok ni nyaka warit moko moa e gine moa e kaunti. Dwaro nitiere mondo jokuny mula ka otende kod piny owacho kod migepe mamoko oyud yore makare mar geng'o thoge kaachiel kod hinyruok e kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.